walose wabro rito mondo wang'e ane ni to ng'ano mibro yier mabro tayo adhula e pache ka. Koro wadhi ane e tuke mag iluongo ni Rising Stars odhi e piny Tanzania kama bende gibro tugo e tuke mag Sekafa. Bas Rising Stars gin tim machuo manie bui ni 20 kendo korka Kenya ka taneno ka tim ni berga mokalo. Akende wanyalo yudo video matin wi Rising Stars kaeto walose. Juu Sekafa lazima shinde Sekafa ndio uende AFCON. So ni kitu tunajua kwa akili yetu, kila mtu hapa. So lazima tushinde hii tournament ndio tuweze kuqualify kwenda AFCON. In our group I believe every team is coming to compete, so nothing will be easy. And as I said before, we have been preparing and we are ready for the competition. So we believe it won't be easy, but we are going to do our best to win because we believe we can win. Bas mago gin yawuot Kenya manie bui ni 20 Rising Stars. Aparo ni kinde moko nchegi go tuke mag Sekafa ma finals nogore Mambo Leo Kisumu ma Uganda no puonjo adhula. Mano kabiye. Negitemo. Ili wuto wanotemo. Football ongetemo Milton. Lakini an kaka jafuambo ang'eyo influence mar IDs. Koro kaka Milton kete ni negipuonjo adhula opogore gi Uganda ne olowa. Okay, mano gipuonjo. Anyalo yie ni koche manu puonjo adhula kora coach no puonjo. Lakini Uganda ne ok opuonjo adhula ne gilowa. Okay, Rising Stars gin gi thuolo marom nade mar kaw kata kombe mar Sekafa nikech ng'e ni gigi nok go chon en gimo chakore machiegni mar under 20 ni. Gin gi thuolo marom nade wacha kodi Merab. Mokwongo under 20 nyithindo go nego mpira kinyalo paro mpira mokalo cha nigi chopo final donge alafu negi kier matin ting'e ni gisekier gidhi gwacho ni wang'ni okwata kwa kier kantie mistake moro mano beti anan kod gigi hopes kabisa gin that team and very young kaka nwacho kani kaka gitindo no wakurga kura mos with the time yiro kakoro ng'ani olunga giri retire gima ko gitimango gikaw kachacha anang'eyo ni gidhi mabor Kalungo ko no dwa retire awacho ka chiemo ka giri retire dong retire ko chung Vito nyakore wati arabes marete Mariga ne ni kanyo sani en achiel kuom stakeholders mar FKF. Mariga. Sani wanene gi Nyamweya. Koro level stage. Mariga to sani koro yawe. Bas. Okay, Festus nyisa ne ni paro nango kuom Rising Stars. Be gin gi thuolo maber mar kelo kombe ka. Ananeno ginyalo kelo. That is ka ginyalo work on mistakes mane gitiyo go mane gi make last time. But kang'iyo gimane Uganda hewo go Kenya en king'iyo ni nthind Kenya minyisi under 17 18 king'iyo to gin under 17 maradiera Uganda to king'iyo tinyisi ni bwana ni en under 17 to rom gi Milton so aparo ni gichamo chitobero matoke mana kia matoke gi njugu monywasi Sam Kazule machalo nyoka mbi chitobero
njugu moro monywas gi matoke to Mira. nguvu mingi. Yes. Kora paron mano size mar body size mar jo Uganda mano heo Kenya. Nikech king'iyo team go nineno sana Kenya tenanda walung nanda 18 but king'iyo jo Uganda go to nineno gi joma okalo 18 in terms of ginyalo bedo be ni gina 18 no lakini king'iyo body size mar gi ne duong molojo Kenya. Makapon kendo wanyalo romo gi Uganda final kapon coach pokodo trick machielo to matokeo ni ile. Ahmed Martin kora kwa neno generally Uganda ngego mpira. Wadoga radier. Generally football ma Uganda ki compare gi ma Kenya nitiere difference. Uganda go mipira. Kata nyichi neno tuke mag nyithindo mag secondary. Joka go mipira. But ingeni gimagilo walago. One kwako form 4 kagi ngigo form 6. Yes. That is the difference. Koro age pogre. Ing'eyo jakabla kana paro ni kwa dhi anda tapani nyaka waket maino kata emphasis ya anda nikech ido kata kanyacha wagoyo tuke mag high school mana kaka nani wacho to ido ka ne wa sport jatugo moro achiel maber ne tugo ne school secondary ma highway iluonge na Roko to tuke mag high school mokadho maiecha kanyo bende mane wa identify Gavi to kanyo mane wa identify Kibet makoro wuoyo kani Kibet ko ido ka adier piny Kenya kinde duto mwago games mag high school wa identify ga star chiel mag dier king'ie in terms of body age to fit ko ido ka demand mar fans bende Kibet ere nikech no qualify koro kata kidwa chiti idwa medo joma dongo iwe Kibet matin tikaw ng'ama duong' iwe Gavi iwe koro ido ka wadwa temo ga the honest but koro kichake dhi Uganda dear cheating nitiere but gin gidwa dhi excess nikech ido ka physique margi kachiel koda age ing'ia dier wacho ni kata kere wacho iluongo chiemo no nang'o Chitobero whichever ido ka hapa ni nitiere difference age margi koro hapa ni kwa dhi waido ka kizungu luongo ni level playground lakini kama mwadhie sekafa ni ido ka papuleng matin kama in terms of age Kenya tero mano to Uganda biro to corridor okay bachane gin gi thuolo nikech opira nigo Kenya ka koro sani otere Tanzania despite the fact ni Uganda manologi Tanzania bende ber kochopo nigo opira dalagi sani kwanza tibe ma Tanzania ni malo molo ma Kenya kaporo Yanga nchochope finals mar CAF Confederations Cup mano singne gi gik malich ochopo semi negi chope finals Simba bochope semi to Yanga no chope finals ma Warabu ka ologi alo e finals ngeche ni rang'iny mar football kata Tanzania bende ni malo now that itero pira ni Tanzania Kenya bro nyalo anyalo bedo gi geno to a good extent nikech wawuoyo ewi jogo ma raga ewi jogo ma hikgi wageno ni gin kanyakla e higni to giduto pod gitindo koro kwawuo ewi Harambee Stars dhi tugo gi Taifa Stars okwawuo ewi Gor dhi tugo gi Yanga kata Tusker dhi tugo gi Simba wawuoyo ewi Rising Stars ma dhi tugo gi jowetegi manie hikgi the same level koro wawach ni kama gintie cha geno nitie kipenja emomiyo ne wachopo finals gi ka ne watugo gi almost the same level of opponents nyo giwuok nyoro ka inyo gichomo Tanzania to group ma aneno ka gidhi tuge cha pod miya geno kase keto level playing ground ni gin e group achiel gi Rwanda gi Tanzania Djibouti aneno ka magi timbe magi nyalo rakorego at the same level gima miya geno kendo en ni giwuok kaka okwaneno tulo mora mara ni ne okomigi otiko mara kiani ne ginendo marache kroko kubedo makare apani for the first time waneno ka gik moko ridre maber nyaka nyithindo gi nyowuoka kagi chopo Dar es Salaam koro mano en achiel kuom gigo monego be ni wayiere ni miyo ya wuotwage motivation kagi ritugo kacha walem nigi gitug maber kachopo tarik 10 to gibed ni ginyalo bedo kagi kawo symbol this to ngelem gitu na gimanjo se puonji gi kos gima konyisogi kata be ongela dine bed ni tugo ongelemo dikoro jotugo gi ok lungre e dier pap ka opira pok ochakore gigo ten tiere gigo ten nitiere in fact this wachon one kaka fans walem ni team number 2 in football ndio miluongo na luck bas nitie seche minyalo tiyo matek
To hawi tamore. Itiyo gi teko in gi physics duto ke. Luya You just tuchi need luck. So kama ikwacho anyalo onge luck e football nitie onge. Actually, anyalo wacho ni luck nitie. Wang'i ane kata opira manyogo kin Bayern Munich gi Aston Villa. Mano luck. Yes. No, kacha onge luck. Lakini goli cha leo mate macha leo. Ni sawa mate. Lakini mane tie luck. No, gimana tim ne unu mentality ni Bayern osego Champions League for long. Muonge hotel mentality ni they go fulani. Mano onge. E football. Lakini ngama no watch game cha Bayern made a lot of, lakini wabo biro kati. Setieko. Biro bange. Pokilose wacha Stars. Aselose arituma na mondo mikoro wanywande gi mar Starlets mondo watiek but apane nyaka gesa ni wach luck gini to ngine ke nyaka ne wadhi I think now setimo preparations moromo. Thank you. At least in fact luck ne Manchester ongego. Wanyalo wacho kamano. Wabo biro kanyo. Apani kikwarike hinya ubiro kanyo. Yakoro bogi waduogo bang' kolo wacho waka iweyo matin jo Manchester gore gi jo Arsenal mano wachgi waka iweyo waduogo kikidhi mabor. Kani nyiso ni football ongege luck. Iko. No. Aweni wach Manchester.